Gima nyalo wacho en ni bedo ng'ama miyo titiyo tiji bende tije ariyo go kiyot. To dawach ni kiyudo jabathi manyalo sapoti, manyalo konyi, manyalo chung' kodi, to yot ahinya mondo isudi. Omiyo mana kaka jite osebedo matek nikech in gi familia, in gi tiji, in gi gweng', in gi dala mirito, to tich be itiyo koni. Omiyo balancing act no okoyot, to oyot ka ng'ama idak go be siri maber kendo miyi nafas mondo in be ibed kaka in be obed. Dapar ni kane kinyalo mana lero no matin dok chien kanyo matin. Dr. Elizabeth kinyalo mana lero no matin ni to ni balance e yo machalo nade nikech ang'eyo ni kopogore kod bedo dean of students be ni gi miyo mani nyaka kod nyithindo ni balance e yo machalo nade in kaka miyo manitiere kod tije mar mondo mi ne ni familia mari oringe yo makare to tiji mitimo mano mar bedo japuonja bende odhi e yo makare. Dr. Elizabeth. Erokamano. Balancing en ni gigi te ahero. Ahero family na to tija bende ahero. Omiyo role mara kaka mama atimo maber nyaka sani nyithinda dongo. Nyathi matin nyo celebrate 30 years, maduong' nigi higni 34. Aparo na setemo. To mana miyo each gimora mora matimo atimo gi chunya te. Mana matin madawach ni kane nyithindo nie school, kan gine boarding school, ne wawinjore ni kochopo samidhi lim nyithindo to japuonj weyo tichne, jaoda be weyo tichne, wate wadhi winjo ni nyathini dhi nadi e school. Omiyo mano osekonya, amiyo family na time margi to tija bende amiyo time mare. To bedo ng'ano mamiyo in a dean of Dean School of Education mano Mbalarianya kata University of Kigali e pinyno mar Rwanda. Bedo ng'ama miyo ma wanyalo wacho ni osesudo malo e rang'iny mar telo bo bedo dean. Ahinya to